Kwa kanyo jopuonjre ma kwan gi milion achiel dhi koso thuolo mag somo e komenda mar 2025 nyaka 2026 ka riwruoge makedo ne ratich jopuonjre ywak ni poni bajet opuodhi kaka en sani. Migawo mar somo en achiel kuom migepe madhi hinyore ahinya to kaluwore kod omenda manok moketne. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Kodong mana jumbe matine ariyo to migawo mar omenda yango bajet mar komenda higa 2025-26 jokanya mopogore pod medo golo pachgi ewi bajet no mapodiko. Riwruoge mopogore ma ok mag piny owacho e sekta mar somo koro ywak ni migawo mar somo thechne omenda matin gima dhi loro ne jopuonjre ma kwan gi milion achiel oko kaluwore ni bilion 12.8 moketne somb primar okrom. Kenya Economic Survey 2025 indicates that 8.2 million learners were in the primary schools in 2024. The financial year 2026-2025 budget estimate has only targeted to benefit 6.97 million learners, implying that 1.3 million learners have been left out. According to our analysis, there should be an allocation of 41 billion for the capitation for free primary education. This is computed at the rate of 5,000 per learner for the 8.2 million learners. Kotele kod riwruok mar elimu bora working group. Jokene ratich oganda go bende oywago omenda mar chiemo ne jopuonjre skul moduok piny kata bed ni kwan jopuonjre skul to medore e komenda ni. In the year 2025-2026, the cash 3 billion, which was to target learners 2.8 million, which implies that each of the learners will only receive meals for 21 days out of the 180 days in a year. Allocate at least 25 billion for school meals for the target of 2.8 million learners. Jotelo bende oseyo migawo mar omenda kuom rem chiwo lere wi ndiko mar jopuonj e kidienje duto ka bende gikwedo chenro ma sirikal pod ni godo mar ndiko jopuonj e yor orak tok done wito oko dwaro makamano. Further, there is no clarity and specific number of teachers to be recruited for primary schools, junior secondary school or senior secondary school. No mention of retooling for secondary school teachers or preparation for senior school in the 2026 and beyond. So there is no clear monies that have been set aside for this, so you cannot tell how much is going to recruit teachers and how much is going to retool teachers. Paro makamagi no chopi nyime od bura kawuono bedo odiechieng' mogik mar kawo pach oganda gigeno ni migawo mar omenda biro keto e tim parogi e bajet mar komenda higa mar 2025-26 mibiro som dwe manyien. We are telling them what should be done and then they fail to do that. I think there should be another reality check Kenya should put on them. Should be demanding that no, we do not want wastage of budgets, misallocation. We want you to prioritize and prioritize for the child, prioritize for education. Simpros Okinda, Ramogi TV.